Machiegni janeno mar Lolwe TV e sama chalo kamani endi arwaki e chenro mar Dak Achana. Maendi en chenro mari ma bende nyisowa kaka onego bed ni wadak, wadak maber ka wadak e yorno endo ma ochanore mobidhore yorno endo malong'o. Nyinga en Nick Okello. Wariembo ga chenro ni endi ka wantie kaendi gi Bishop Nerea Mbewa ma bende en oa e kanisa mar Hope for Good in Christ. To Bishop Nerea Mbewa ni endi en bende en jahocho mani kaendi. Onyiso ni nyoro tinya odhi yalo bura moro mapek ahinya e ot moro. Bura mapek mar miyo gi dichuo. Nerea wuotho kidwaro ni obi kata e odi to obiro to kadwa ni Nerea idhi adhiya utegi te. E, nyaka idhi nyaka ipar ahinya kidwa dhi e od ng'ato. Ute ji gi weche wuoke mang'eny. Inyalo chwada. Kata ni inyalo chwadi ang' weche ng'eny. Nerea nobiro ka nowacho. Nasisi ma ilos center mari ma ji bire. Koro ng'ama nigi shida ne? Ayudo ofis mo mathis. Ofis mo mathin kamoro. Ama ing'e ni ama en ofis Nerea to kaendi ma jogi rite. Koro ng'ama dwari to yudo mana gweth kanyo. Kata ka e kanisa ni kacha cha, yaw kamoro. Bath kanisa ni kanyo. Mondo iket koro mano endo koro en ofis. Koro kanyo koro itimo ne ji koro weche go eko mag hocho. Nikech be kata kijawuotho, diwuoth mibari. Miya ka ji tiendi rami. Donge diwuoth, donge wuoth kende dibari. Omiyo machiegni ahinya e chenro. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni. Wadwa ni mondo mi wachak gi penjo mobiro. Jomoko wacho ni wakawo saa mang'eny ahinya e penjo moko achiel. Ka penjo biro achiel to wadwa budhe ahinya. Dong' nyaka wabudhe nikech luwore kaka penjo no obiro. Koro be nyaka wiwa chiem kaka wadwa duoke. Koro emomiyo wabudhe ka wa frame wechego waloso mondo waduok ng'ano gima odwaro. Samoro ok oyot, moko nitie mapek, moko biro kae to nyaka Iketo mani iyud ng'ani ne gi wainj kama igo head. Onge wacho miyo wachako achiel kachiel kaka wuono ni endi wadwa chako gi penjo ma wayudo kaendi bende anyalo fence dalawa be anyalo fence kadawa nikech nitiere ng'ato ma ogedo e toke kanyo oketo wang'ayo oluwo dier dalawa tir ka dau ka dau dau monyuolo wuonu koso monyuolo babani dau to en jakori onge gima moni fence dau en ng'ama idogo konchiel mano koro chalo ng'ama jaodi en onge gima tek ahinya matek minyalo timo mak mana inyalo nyiewo gigi eki to koro ibo kod ichied gi lweti kende ing'e ni gi funde inyiewo gik moko to utiyo gi funde to funde yudo gima chamo kanyo to ichulogi to gia To weche tieko. Mondo mi jomoko nitie mohero luwo i miech ji tir. Ma wang' gi tek. Dala ng'ato kete wang' yo. Ibro a gi weche mang'eny kanyo. To be samoro ok ia gi weche mang'eny, ikelo weche mang'eny. Jomoko biro makel nyaka nawi bole e dala kanyo endo. Nikech iyudo ka dala nothigo. Dala donge ni yo. Koro yo obiro abira gi gire moro mane oting'o moro machach to eko obolo kanyo. Manyo imigo. Manyo imigo. Omiyo hihie dala ka ng'ato ok onego bed ni rangach luwo. En yo luwo. En gima ok ni kare. Kanyo bende wapuonjre uru joluo. We ng'ado ang'ada dala ng'ado ni fuch to idhi loka chande. Mano endo ok en kare. Penjo machielo mabiro konya uru lamo an matek an gi dichuo ma wasedak godo higni higa achiel. Koro sani gin gi min gi gineno ni ati ok anyal dak gi wuodgi to asechandra kod wuode asechandra kod wuode to wuode obet wuode obet onge gima tiyo ma Nyasaye osegwedhowa gi mwandu kokalo kuom ohala matin matimo. Atim nang'o? An Mary kawuok Bondo. Ok owacho gimomiyo ok dwa nodag kanyo. Wacho ni wuoyi koro oriwore gi min gi. Giriwore to gimomiyo igole okia. To koro wacho ni koro ikonye mana lamo en matek dichuo ma osedak godo higa achiel. Be higa achiel bende ok en dhako malich ahinya. Koro sani gin gi min gi. Gineno ni ok anyal konyo, ok anyal dak gi wuode. Asechandra kod wuode obet onge gima tiyo. Mama ondikie muma ni dhako padore gi chuore, dichuo padore gi chiege, gibedo gimoro achiel. Mano muma. To muma wacho ni bende ok ber ka dhano odak kende. Mano be muma. To muma machielo wacho ni asingonu dak maber gi ngima maber. Koro matimi ni to ok mar muma. Koro mae mwagolo oko to warwako mag muma. Koro yie yie wabiro lemo kodi mondo mar Nyasaye odonji. Okwayo lamo. Mano e gima wacho. Higa achiel be tin, owe bedo jamirima. Madam obedo jamirima ahinya. Oimore Bishop gini ka an Christine awuok Nairobi nadak gi chuora kuom higni 15. To ne pok onyuoma, ne wawere sani higni 2. An gi nyithindo 2 manyiri, aol, adwaro gedo kenda, bende anyalo? Ogedo dala dichuogni koso ogedo kende kanyo? Donge ne giwere koro en higni 2. Oh, gisewere. Eh, higni 15 gi odak gi dichuogni, ok onyuome. Koro gikone apani gichwanyre, dichuogni giwere. En gi nyithindo 2 manyiri. To ool, odwa mondo mi koro ogedi kende, bo onyalo gedo kende. E penjo ma Madam nyo, Christine iluongo ni Christine. Duoke owuok ane. Nairobi. Duoke ane. Onge gima dhako gero ni mare. Ogero plot. Onge gi dhako, dhako dhako gero. Plot. Chuore ni Komondi pok onyuome. Manyiso ni ne gin osiepe. Ne en osiep. Mano yot malich. Koro ng'ani pok onyuome. To higni 15 ng'eny ne Rea. Kata ng'ato pok onyuome higni 15 usebedo kudak kode 15 years. Thoth kabisa. Usemakru mumba. Mano ng'ama ne temi, be no temi. Mano ng'ama koro kunya wero kok yot nyithindo be nitie nyithindo 2 koro manyiri. Anyiso nyithindo go eko gin teenagers sani. 15 years giri kata 13 giri kanyo. Gin joma dongo. Nyithindo gi ong'e baba gi ong'e korgi gik mang'eny. Omiyo ka Christine pok otimo gima kamaendi, taparo ni ber ma mondo mi ochak odog chien olosane kod chuore ni. Now, because of the kids, to gi future margi. Nikech nyithindo gi bende sani ok onyuom min gi. Kata odhi oger ma dalane, nyigegi be pod ok bi nyuom. Nyaka oyud ng'ato madhi nyuome, eka ibo nyuom nyigegi. E dalane modhi gero, e ok dalane manolandi modhi gero. Dhako nyaka nyuom. In fact, dhako to winjo ter gimoro. Dhako to nyaka nyuom, eka koro iyawone nyaka nyithindo. Kine koro nyithindo kata Maka ditero mana achiel ma iywe chot. Tek ni gimoro ma wuotho kata mana nyadiel ema itero ma wuotho, mano ema ne in go. Itieko wach maduong' no. Diel to ok nyuom yatho, otere dhiang' achiel. Dongo onge ne Rea, koro onge. Ka onge titimo nang'o? Jomoko keto mana fitina ok ni onge. Ng'ato ng'ato lwete ni nono ne Rea. Yes, jomoko nitie maonge gadier. To nitie ng'ato ma nigo to keto fitina. Eh, koro ok ong'e ni bwana ni oonge go kata en ang'o to ber kinyombo. Dichuo dak gi dhako ayoka higni 15. Inyuol nyodo. Minyuol ma nyithindo koro nyiri koro pong' thundegi koro osechako mienjo. Yo, In ma. koro pok inyuomo min gi kata ndururu. Chutho dichuo winjo ter mwandu kuom chiege. Apani dhako ni be koro owuok nikech apani gisebedo ka giyware e wach nyombo ni. Maybe. Apani ma gima koro miyo dhako ni mirima wacho ni aro kama dakani. Ma higni lwar alwara dhi timo. Eh, nyithindo bende koro e dongo kuome idwa nyuom nyiga gi. Atimra nade? Dhako ni odhi olos kod yuochene. Gidagi ma wuo gin Nairobi ka. Gidagi monyuolo baba gi ni Onyuolo chuore. Eh, gi jodala gi chuore ni mondo openj gi ni to nu nu kela dalau kaendi mondo mi adag gowi. Ing'eyo ni kachop kama mama ne dare mowach ni odwa dhi gedo kien, osetemo. Samoro oseketo jogo piny to no onge yudruok. Okay, koro wapuonje puonje just in case ni pok otimo. Ng'eni dhako, ing'eni wich kuot ma joka ng'ato nenoga sama koro dhako biro moketo piny, ni dalau ka adake nang'o? Ing'eni wuoyi man dalano koro wigi koro ok ti. Ka dhako ma chiwo biro penjo ni to madak e dalau ka niendi bende usekata paro ni nan nyar ng'ato ne bende nyuoma. Mano kende kisepenjogi, wiji koro tungni ma koni gi kocha, chuo wigi ok ti. Omiyo madam, jogi eki choma choma tir. Nikech higni 15 go to koro ng'eny. Ji te ong'e ni ma en chi ng'ane. Oduog Higni reverse. 15, Oduog reverse. To o engage jogi so strongly. Nikech nyithindo gi be gin nyithindo manyiri kaendi ma be osepong'. Nyithindo gi be ibo ibo ma chuo bo mako lwetgi mana machiegni. Koro nyombo onge. Koro nyombo koro onge. Nikech min gi ne ok oter. Min gi ne onge gima noterne. Koro otek ma kata odhi oged mana kende to nyinge gi pod nyaka omany ng'ama biro nyuome eka nyinge gi chieng' moro onyuom. To dhako bende nasewacho ni dhako ok go dala, onge ligala migo gi dhako ni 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 mae ni en dala dhako. But nyuomruok to inya nyuomore kende yie mong'iewo. Nyuomri kendi nadi? Gik aneno ga mana Central koni. Ni dhako kose nyako kose budho ma koro ng'ama kende onge to nyuomre kende. Onyuomore kende kende dala ng'ato koso? Otero en ena e pap kuro. To omanyo pesa moro to odhi onyuomre kende. Iluongo ni rorashio. Koro onyuomre koro awuondo koro mae kisenyuomri kendi. Koro nyiso nang'o? But gima puonj mani ka maler en ni miyo ni higni 15 Odog otur. Tang' owe dalane gi gige mosetimo. Odog to odog to odog chien. Ka en Nairobi ka omany fare. Nairobi ka onge fare to gochi ni imiye fare. Nerea nigi fare bro miyi. Iwinjo? Nerea nigi fare, fare midhi go thuru kata obed mana 2000 ok inyal tamo Nerea mbewa. Obro miyi. Mano obro riwre gi nek wamiyi. Mondo idhi ilos gi jodalau koro gi chuori, inyisgi ni gima timre ok ber. To ok nibiro dalagi kanyo ma mondo mi idagi kamano gowi. Nyithindo be koro nyithindgi gin go kanyo osepong'. Gin to nyithindgi go ibo nyuom nade? Chunya paro ni mama ni koro paro ni kodok nodhi wacho ni mondo nyuome to joka dhi neno nosare. Mano to mana pacha. Osego higni 2 oko. Mano higni 17 koro. 15 mane odakie ka, Gi to two. ariyo gi. Mago 17, 20 years. Mano chi jogo. Sani kata gimoro time, iduoke mana kucha itero mana dhiang' moro. Pok wadagi en chi jogi. To pacha wuonda ni kowuok nowuok 2 years back. Koro cha the third year odok. Odhi penjo ni asebet oko gi lala. To usedak koda ka higa 15. Dhok ni kanye mutero dalawa. Koro chunya mar dhanda to paro ni odhi neno ni joka dhi neno nosare. Kik one kamano. Dhako wuoga madhi kata higni 10 mano osenyuom. Moting' misigo moduogi. Maduogi dhako be dewo. Dhako ng'ama owuok ka higni 10 madhi to koduogo to bende chunye ng'ich oduogo aduoga en. Kendo nyiero anyiera gi ji e kor gweng'. Piny romre ne Piny romre. Mano be chuny dhako maber momiyo joma mon nyalo dak gi ji maber. Ng'at dichuo ok nyal. In dhako dhi mago higni 10 odhi ka pur. Koro ka chieng' ma nyithinde mane onyuolo ka dhi ome ni minwa ni oko marach, we waom mama wa obi odag oduog obed kodwa. Dhi ma ome, boduogi ma, ma losne gigi kanyo maber. Chunye ler. Chunye ler kendo en mo en emopako ruoth gi ji moloyo ji te kuro. Ni, ni kuo kapor mane odhiye ni nyocha odhi oyudo warruok. Koro biro ma en koro Yesu opaki, Yesu opaki. Koro Ai. Magi gin gik manitiere. Omiyo nyako ni kik mondo mi o waste nyithindogi to be kik o waste life ne. Kosedhi moyudo ka gini ok nyalre, koro onyalo biro nyisowa gik monyisowa gi mondo koro wang'e to koro okang' machielo mwadhiye en mane. Itimo mane. Chutho chutho, lemne gi lemne jaduong'ni wuon dhakoni mondo mi obende obed ng'ama nigi chuny matur. Chuore. Eh, chuore. Dichuo ok nyal dak gi nyar ng'ato 15 years. Mano be ng'ama ichieno. Mano nyakono ok ihero. I mean, niome nang'o? Ok ihere? Samoro ohere ahera to chunye ng'ich okoni after all wasedak. Ona ma ni gidak. Nyine kene njia kura. To bende higni 2 gi nowinjo pache koro chiew. Jaoda ni ok gi nyithindo higni 2. Gi nyithindo oko. To ka en be pache pok ochiew chiege koro amua dhi gedo. To dhako ni mondo mi ogeri nyiso ni dhako ni nigi pesa ne moro matin. Onyalo loso gigo. Bende gima njawo iye ni ndalo dhi to gigi ok timre. Mama sama igero dalani kendi ionge kata nying. Odno ni maka dhako moro ma menjo biro gedo kacha. Ing'e ni okay ibocho ni maisha yako ni maisha yako of course ok obadhi. But ing'e ni gigi donjo ga it dhano. Kata iwuondri ma ni dino iti godo ok ne rea. To weche ma ji wacho ka nyaka ang' ochop. Chieng' moro nyaka chopni. Eh, ang' nochopni, bochopo kuom nyithindi. Maka dhako monyo biro gedo kacha. Ki ma maka dhako moro to en chi ng'a? To dhako ma dhako dala ma dhako go kende be dhano ochayo ma. Nyaka ng'ama ok onego bed ni chayi. Gi gicha achaya kendo ging'e ni ka kuonde gi ibaya abaya. Koro miyo dichuo no kata ka en puth to ber samoro ka entiere. Penjo mabiro kae ma to koro ok penja apani ma to koro en ng'ama koro mor. An Awech Boaz kawuok Seme Kombewa. An adak gi mara maber aonge koko. Erokamano. Nyasaye ogwedhi tim mano dhi nyime. Boaz wacho ni en mare to en go maber gi Mano ogero jathuru. Ma wuod Seme, ma koro wuod Seme. Were gi joseme moko mathago chuny ji kaka. An Jacob kawuok Skang jaoda okuot koda ni atamra miye pesa mar nyiewo long. To atim nang'o? Owuok to oduogo otieno. Nerea konya uru. Otieno ma jaleko. Oduogo otieno. Dhako dwa pesa long, koro dhako okuono ok omiye pesa. To mowuok to oduogo otieno ni owadhi kanye to a kanye? Odhi go pap. Ko mano be chiegi, mano to koro ok chiegi ni. Dhako man gi chuore ok dhi oko to duogo otieno, ok nind oko. Mano ok dhako. Mano jachode. We odhi opang line gi lewni moko machieko ka. Kik onyiew ne long. What for? Ang'o motimo oti odhi to duogo otieno ni? Mano ok chiegi brother. We ketho sa. Ketho sani. Osomo jachien modonjo kuom dhako ni Nerea. Jachien be ich kinya kinya. Mago dwaro kiboko. Ong'e ni moko nitie mag fitina. Golo gi del madhi wang' achiel. Ma fitina no bagni. Koro mondo ng'ano odhi ochweti. Kwa hinyo dhako ni. En ka ok ochweto to kelnwago. Ibro chike tir gi msalaba. I mean, okay, bwana ni wacho iluongo ni Jacob. Jacob en owacho ni Chiege dwaro long. Koro kun kode nikech odagi miye pesa. Koro dwa ni wayiene odhi ong'iew ne long mondo kik kun kode. Mon be samoro bende mon be matijgi. Donge ni mon gi nyithindo matindo? Madongo. Be koro koro kilo wacho to. Ko ni en koro nokun chalo gima midagi miyo nyathi pesa mar nyi. Koro dhako koni en ni pesa long onge to wuok be owuok kowuok to ogo piny ka, ka mwanda to oduogo gotieno. Ah. Iwe ni kalausi. Ah, ah. Aparo gima okwongo Jacob nyaka address wach mar duogo dhako ni motieno ni en ang'o? Kotamo Jacob rieyo. To Jacob oting'e otere kuom anyuolane. Kohewo anyuolane to oting'e otere kuom anyuola Jakobo. Kotamore to koro iwene piny biro puonje. Onge wach Nerea, an awuok Lambwe Konyauru. Ne ayudo nyako manie college. Apuonje ma kendo atere e tiegruok mamalo. Wan gi wan gi nyathi to koro nyakoni jonyuolne to ber ndi to en ochanda. Kata mana e weche mag ng'ango osiko mana ni ool. Koro kata mana sorry, koro, koro kata mana chopo kama entiere osebedo ka osebedo ka onge. Gombo be onge kuome koro kata matin. To gimoro achiel pod obernago, ni ok en athongo. Ah! Konyauru kata sani an thuolo to ok agomb chopo ire. Jeff kod Nerea, Nick ok an Jeff. Jeff kod Nerea kindly assist me guys. I implore. Osayo. Apenji. Wach moro nyathini ndiko kama ok donji. Chiege gombo rumo kuome. Chiege be onge bute machiegni. Ng'ango be ok gigine. To ni nyako ni nowacho ni ok mang'a, oriambo. Nyako nyoka thongo. Oriambo. Dichwo iriambo. Oriambo nade? Ah ah. Nyako matin man gi nyathi adi? Achiel. Tich bo otiyo chamo msara, bulu band bo ochamo. Hey, to chuore ok bed kode. Kwani bulu band ka ichamo to koro ang'o matimre? Olitu de. Ochalo kahawa. Okay. Omiyo remo ringo maber. Koro rembe osiko go jawa jawa. Eh, koro isiki gine. Okay. Koro koro ero, ero nere opuonjo joma ok cham to koro joma ok cham blue band to koro gin to kare rembe go jawa jawa kaka ichamo ang'o? Kaka madho nyuka. Koro ka dichuogni kelo en anena ni dichuogni ok adwa njawo chiege or ong'e ni chiege oloye ok odwa nowach ni chiege athungo dipo ka chiemo ochwade. To adieri mar kende adieri mar kende mok med gimoro. Ng'ama tin mosomo matiyo machamo msara dichuogni wuondowa. Dhako ni ogore oko ka mbuch dwasi. Nikech owacho kama kanyo ni noyudo owacho maber ni Nerea kod Nick awuok Lambwe konyauru ayudo nyako manie college. Noyudo koso yudo? Owacho ni ne ayudo nyako manie college apuonje matere mbalariany mamalo wan gi nyathi to koro nyakoni jonyuolne bende ber ndi to en ochanda kata mana weche ng'ango osiko mana ni ool. To wacho ni ok en athongo to chande mm. to ng'ango bo wacho ni ool. Ere kaka nyathi ma nyako ma pod tin diwach ni ng'ango oole? Mano nyiso ni en gi ng'ato oko. Koro kobiro ir ng'ani to ng'ani chalne takataka. Koro we wuondore en aneno oluoro chiegeni. Chiegeni to rach. Chiegi ni kuonde motiye ma niteregi to ito in kure itiyo ang'o in nikech itere koro in thuolo amba ni japuonj iloro skul koro iluor dhi ire ibed dichuo moro ma fake ma namba two ma chiega ma mara man matere skul ma nyuolo nyathi naluor dhi ire iluor dhi ire nodhi chwadi koso chwoge kodhi goyi ibed ka dichuo mikoni an e wuon odni eh, mifuol matin koro joma biro dhoot winjo dwol moro magalagala in ema iwene dhako ni nafas bwana be ok ifuol wuoche migonyo iwe dhoot oko ikoni fuolo no to ketho sa mm, iketho sa wuoche migonyo tiketo e dhoot kanyo nerea koro wuoche beda beda e dhoot kanyo ko wuoche iwe kanyo koro ng'ato ang'ata mokadho neno neno wuoche madongo dongo eh to kare dichuo ni onde kare ng'ato nitie ka kanyo ji koro ji ok rawe wuoche no kende oromo keto yawuoyi koro remba remba gi chien kata mana mon ma dobiro go moshene kanyo manono ah ng'ani nyaka bed ni dichuogni nitiere ka koro miuru jogo space gi kaka ineno dichuogni luor dhini onge ng'ama ong'e ni chuo dhako ni awachoni nitie gima ok ler kanyo to be onge ng'ama ong'e ni chuo dhako ni kuro kuma dhako nitie ni mm. kendo konene tinyalo kata gone wuyo wuyo nikech ji kiaye koro bed dichuo tibed dichuo dichiel ok diriyo kama. Be dichuo ma man ing'e ni muoch kakayo dhako konyuolo nyako opogore gi muoch makayo dhako konyuolo dichuo. Opogore. Ma dichuo ma ang' owuok okawo rungu en e hike ting'e ni osekawo rungu odhi kwath. Oduogo to chwado nyithindo to ken muojno gala gala moko wuok makata gi remo. Koro ka in dichuo ma muochi nokayo meru, we bedo mayom yom brother. Dhako ok owinjo chiki, in mowinj chik dhako. Ng'ama owachoni? Dhi ir chiegi. An amiyi teko sani, arwako kuomi tekono sani ni itingri idhi ir chiegi. Koriembi, kata kobed ni umekuja kufanya nini hapa? Wewe ni nani? Sikujui. E, mano iyudo kama ikawogo gini nikech iwuondowa ni ok ochodi to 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 ire be ok idhi iluore to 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 Mombasa raha be ok utim ibe jam ni ok ochodi akia ni chal nade mama ni ogore oko kambuchi dwasi en gi ng'ato molaso wiye momiyo imbe ng'ango ni ok otiye ok ugo abal eh gwene koro eh Ataro mar hera kae ok onge, abal onge. Goyeuru abal e ataro mar hera, kanyo endo abal liche. Koro iwacho wach maber to tem ane winjo gik mane Reha onyisi go eko to dhako kik mondo mi oluori, tem mondo mi i take charge of that house, take charge of your family. Eh, dhako the moment moseng'e ni imiye space. Eh, be koro eh, obiro gi gik mopogore. Dhako no riek, aneno ni nyithindo matindo giriek nikech koseneno ka koro oloyi kamoro, space yudore. Koro mano endo koro en gima onge. Dhako nyaka bed e bwo chik. To en chik maber makonyo dak. Ok chik moko maber. Ok minege ng'ato. Eh. Ah, aneno ka wachiegni dhi e yueyo to wach mantie kae ni Koneria olamna an engineer Ouma Kobuya Jagembeka an Nairobi adwaro MCA Kibra line 7. Eh. Apenji ratego in ma Kibira ka. Mar baba. Eni koro nyaka josiasa to ma ma koro ma koro be dak achana. Eh. Ma koro dak achana. Eh, to ng'ama oyudo telo no mano koka dak dhi bedo maber. Ma dak achana moriere. Mano dak achana. Mm. Ah, wacho ni lamne. Koro winjo. Wuod Kibira. Ayie lamo nikech ang'e teko ma Nyasacha nigo. Manya namba na achiwoga manya bi abiya kata gi tiendi kata kata chika warom town kata ibi a a bi abiya gi tiendi chika rom town to kwadwa chalo gine kata chalo mine moko ka ok an kamano manya gi tiendi yuda namba na nitie Kwa mondo obi e kanisa ilemne. Emomiyo anyise ni omany oyudano. An iyuda ma e kanisa once in a week. Wach machielo mantie kaendi en ni an apenjo niya, an gi dhako kila siku ananiletea shida, anakataa. Anakataa tedo. I'm nyakwar wat from Asembo. Eh, magi to koro keto magi to koro mage. Anakataa tedo, what is that? An awe notame ng'ango kata otame tedo. Tedo mano to koro mago to koro mago mago wacho nang'o? Mano onge gima ni in gi dhako. Chwo uru ing'e ni nitie gimoro kama joma chwo gi bende koro sani dwa chako chwanya godo. Don't call girlfriends wives. Nyiri moko mokawo babes moko mokawo moko mag padegi oluongo ni in gi dhako. What is a wife? Sama wacho ni in gi dhako, mano en ng'ano e ngimani? Wacho gik manono ka ni in gi dhako mok nyal tedo. Mano mano ka ok wife material, omera. Mago gik ma onge. Wach ni in gosiep ni in gi chotni dholuo aching' weri gosiep. Ai weche mag jo ng'ato gi chotni bok odoga yalo kae. Mano yalo ji modak e utegi. Nikech kaka wayudo jal mosenyuolo nyathine cha, mano wawuoyogo. Wayudo jal monyuolo nyodo ariyo cha, mano wawuoyogo. To babes kia ang'owa? Eh, babes han kia ang'o go keto ka nikech gima iwacho no kaendi ok kony. Ere dhako matang' tamre tedo to ikende. Hakuna kitu kama hiyo. To mano emomiyo obiro. Amin obiro. Nyar ng'ano dhi tedo. Idhi kare idhi ka timo ang'o? Te wacho ni kila siku anakuletea shida. Itedo. Chuo dwa keto complaints. Kokedo wuondo ni wuod Asembo. Kwenda. Magi jothuru ma koro mon thago kama lich gi. Ma mon ok kaka tedo negi gi. Koro wuod Asembo itedri. Mane gima dwa penji nikech kila siku apiki kila siku hakuna tedo. Koro kitedo timiye. Koro in mitedo ai koro igone karibu kose ang'o matimre e odu kanyo. Wadhi e yueyo jo Asembo chung'uru malo. Adwaro mondo mi koro uchung' malo kanyo gi wer namba ariyo e kitap dak achana ka. Mondo wane kaka tang' walos wach ni kwaduogo kwa e yueyo. En wach matek. Joma chuo take your positions and be strong. Kiwuon dak achana ni chuo richo. Erokamano wasewinjo mano endo wer ma nokoro wer namba ariyo e kitap dak achana. Werno oserumo. Mano e kaka samoro bet ga kanyo endo. Eh, penjo dhi nyime kaendi, ere kaka unyalo konya chiega ok dwar dak gi wedena to pok wadak kata kode malong'o. Eh. To ito kapok idak kode malong'o tikelo wedeni pong'o ot nang'o? Ok ikwong idak kode malong'o eka ikel wedeni. Kwani ne lazima ni sama ikawe ni chup to udag gi wedeni. Ariyo ne mano, dhakono kite rach. Ere kaka ogolo kite sani mapok udak malong'o ni? Osegolo kite. Nyisi ni mamani biro chandi. Obiro chandi mang'eny. Kapok udak to ema osechako golo kite. Sani ema nowinjo chali e mbura. Monim kama molal. To ka pachi chiew cha to higa apar osekalo. To ka koro pok udak to en bende odagi ni ok odagi wendie ni ochandi. Eh, mano roma. Koro ikonyo, koro ng'ani konyo nade? Owacho ni ere kaka unyalo konyo chiega? Odwa ni wakony ne chiege. En to kik wakonye. Chiegni kata ka koro chiegni ok okelo penjo, en mokelo penjo. Kaka dwakony ne chiege. To chiegni gima duong' ahinya mathago chiegni en ni chiegni ok ohero wedene. To ing'e ni wacho bowacho ni pok gidak manda. Nerea gima ketho nyithindwa manyiri kawuono kata gi machuo en ni onge puonj makare. Nyithindo bende dongo miyudo ka koro Idongo adonga gi nyithindi gi kendi ma in kata kuond ma wetegi moko nitie kata wedegi moko kata kane ok gidhiga limo ji kucha. Chon ing'e ni ji ne limrega, ai dhi limo ji kaneru. Koro iyudo Eh, koro iyudo ka tond wat cha To ngima ma kucho be opogore. Ong'e ni ma tond wat, ng'ane giri gin wedena. Tond wat ni endi olach kendo otudre to koro ong'e ni ng'ane giri ma giluongo ni magi wuonena, magi minena, magi jowa. To nwalimrega kata kodgi ka gitindo. Omiyo mae kaka ji dakga. To nyithindo ma sani ma madongo e apartments apartment moni Nairobi kagi odongo ma kata mana kata jirani okia. Kata jirani no ema ema okia. Kata gigore mandi to kia ni mano jirande. Onge. Ai kata mana e mier dala kucha be tinde ji ok dhi limbe. Miyud niya, ni nyathi nyamiru moro ne oa nyimine ni kande naneno ka ng'eny nyaminu mane manyalo tiyo godo motedo kanyo nyaminu Kabuoch. Kabuoch. Koro koro nyithi nyamiru biro limi koro kandiege. Koro idak kode kaka nyithi nyaminu kata mana dwe moro achiel. Ah, ng'ane en kama kama. Koro ng'e ni ong'ere gi nyithindi bende. Koro ging'e ni ah, wan joka ng'ato, wan remo achiel. Gino onge sani. Tinde ng'ato pidho apidha nyithinde kaka entie go magi maga, apidho apidha. Ma ka nyithindo ka dongo bedo madongo, to wach tond watni ji kia. Kata kor gweng' ok ng'ato ok dhi e dala ng'ato. Ji ok dhi e dala ng'ato. Koro limbe gi gima ne waluongo chon ni the, the family fabric eh? ma iluongo ni family fabric ma tiende ni ma en tond wat omedo mana bedo mang'oyo ng'oyo Olal, olal. olal koro iyudo ka ikendo dhako dhako ni ok nong'iyo dak gi ji Nikech noonge wede. noonge wede mana kaka dalagi ne nitiere koro samoro inyalo golo makosa kuom dhani to gima netimre ni en ni mwana mwana umleavyo ndivyo akuavyo en ok ong'eyo ni ni wede limrega. Nikech odgi bende onge joma biro. Eh, koro olim wede, wede ni olime nade? Koro omiyo kawo nyako, sama pok ikawo nyako ma pod ji serre cha. Onge ng'eye. Onego bed ni chwo ng'iyoga gik mang'eny nere. Kapok ikawo nyako gik ming'iyo ng'eny. Joma chwo biuru ira. Manyuru ni kokelo. Joma chwo mapok okendo, ah, mosekendo, in to kani isekendo ma in to koro mano koro inyiedho modhoth. Koro pambana na hali yako nikech mano to koro nyaka koro ne kaka ibobet kode. Iloke mana ka chapat ni e pan nyaka ang' iyud kore. To kapok ikendo idwa kendo, biuru mondo amiu 5 key areas ma nyaka ing'i godo dhako midwa kendo if she is, she, if she at all she is supposed to be a wife mabro bet kodi. Mano nyaka ing'i Ma kotami ng'iyo to koro ema wedena ok odwar. Eh, ok otednaga kila siku. Ne kowacho ni 5 key wa, we, key, key 5 key areas. 5 key areas. Achiel ero oseyudi koro dong' gi 4. I mean, nitie gik moko ma gin very natural e ngima dhano. Human beings want social beings. Ma kaka tang' bed ni ineno kata jomoko no. Ok donji. Ok donji. Koro nyiso ni ng'ani nitie kaka nodongo to pok gidak malong'o nyiso ni gin joma pod tindo. Kae to ok ging'ere. Ae be gibe pok ging'ere maber. To kata mana wuoyi ni dapenje ni sama ne nyako nyaka sama isekawe ni be ing'e kata nyiminene te kata jodalagi kata owetene we mamane gi babane samoro pod userru uluoro dhi ir mama gi baba. But nyako maber nyaka luw gi nyamin gi moro. Anyuolane. E obe chieng' moro e detu moro nyiso ni amae ng'ama adwa bet godo. Ineno nang'o konya ng'ado rieko. But masani en direct injection. Ng'e. Ikone direct En direct, injection. uromo e Facebook, oketu e WhatsApp group moro achiel mar liel. To uromo kanyo. Ung'eni ubo ukieru. Ng'ama otudou ma nene gi liel cha be koro kia ni un ung'eru. Ung'eru. Koro uromo e WhatsApp group mar liel. Koro kuseromo e WhatsApp group mar liel, kapok owuoye, kapok liel orumo, ise inbox ni hi. To bo odwoki ni hi. Wach ochakore, machine ochako ringo. Un use mana chako wach. To kapok ogik, liende ni pok oik kata. To weche dhi nyime. Use nyaka romo. Iko liende ni pup, udwa chako dak. To uromo e WhatsApp group mar liel. To liel to kobudho to 3 weeks. 3 weeks. Un to uromo ka wik achiel osekalo. Nikech iyudo ka nyako obore, otwere, Olwenda. figa ne lich, nyako jaber. Anyise ni babes, wacha nikulipie hiyo pesa ya matanga. Nitalipa yangu tenga na kulipia pia ya tenga. Unajua tenga ni nini? Ema dwe piny tenga no, en siling 10,000. Tenga ni tenga ni brown ngiri moja. Kwa hiyo no tenga. Eh, ah, tenga ana wen koro ten. Ite. Tenga, brown, thao. Gin nying achiel. En gimoro achiel. Neno. Kata miti moja. Kata kapa. Mago te gin nying gin nying 1,000. Koro nying adi? 5. Tenga. Brown. Brown. Thao. Thao. Kapa. Kapa. Miti. Miti. Mano koro ami ami chuny sheng. Koro sami ale. Thao ni tawinjo nikech en e thao. Eh. To koro tenga, kapa, miti. Ah. Ikia kata miti. Koro ami weche ma kidhiga e altar kacha cha to imako yudhe. Ah? Eh, imako yudhe kabisa. Ing'e ni watieko kata imiya giga ndiko. Nikech mano e language ma yudhe winjo. Koro ing'e ni adhi chung' ne ni ah, wan gi wach moro moro timo kanisa ka ere ng'a miya tenga ere ng'a miya thaw ere ng'a miya Mano koro miti. Mano koro gibiro abira. Koro mano e gima timre ka. I mean, never make reference to this story. En ni wakia tond wat kama wanyalo yude and then wakete mayom yom alafu wakawo keny bende wakete tugo. Koro iromo aroma gi ng'ato ni to mano e kaka en nikech nyako bore iyudo koketo foundation omera othotho gige ka e wang'e moketo Iluongo ni otimo make up. Make up ma koke nego be ok en koke koke kogno ni okawo moluo moro e wiye ka modolre obedo Mobedo ni i. E, koro kogno gulo ni i. To yie wang'e ni nomedo moro ma ok ondwere. Eh, yie wang'e Kendo to chwo wang'e. Moro ma plastic ma bende koro omiyo koro githir gibet ni gichalo buom ndege. Koro jaber negi. Wacho niya, wuod Adhiambo maendi ok awe. Kara ok iwe yamo makudho. To nyako be yudo ka eh. Yembe piny. Nyako be yudo ka wuoyi en six pack. Orwako kaki. Eh, chali ameiva. Huyu mtu wangu manze ni mhot. Ah? Huyu chali hii ni mhot. Ikoni chali ameiva. Chali ameiva ni mhot vinoma. Koro nyako be wacho ni eh ma wuod wegi kara yembe piny. Ema koro iyudo ka koro ok tedni nikech maendi koke no kende kaka ang' no mak gol kuon motedo go kuon. Kata mondo oluok go law onge. Kata koro luoko lepi ema onge. Wedeni bende koro ok in mong'eyi kendi. Udhi ga KFC chamo chipo to uduogo. Ah? Ukia tedo. Mano be inyombo koso mano to une une raha. Magi matimre sani. Ineno ka wan gi complaints mang'eny kama endi. Onge wach. Dak achana chuora konya uru chuora nonyombo bang'e oriemba kasto omuko ot odino rangach. Osiepna mano otieki chuth. Omuko ot olor rangach onge no onge yo. Mano wach morumo. Mano moserumo werigo. Koro gima akonyi go onge en ni many dichuo moro. Kanyo orumo. Tek mondo uduogru nikech mano ng'ama orumo. Omuko ot, oloro gate. Otimo muma ariyo madongo. Hey. Mago muma ma ng'ato kosetimo e kit ngima modakie to mano. Adam we chandori, we chandori kelo gima pek no, mano many kamoro. No manyo kamoro samoro tek samoro gisedak. Ing'e joma osenyaka keto bedo gi rangagi ne reya. Ing'e mama ni gima kadhe hinye nikech samoro oparo kama giseaye gi dichuogni ma koro bende samoro en dhako motegno odhi manyo kanye. Ang'o mane okelo muko ot malor rangach? Nyaka bedi nitie Onge gima gimoro. owachonwa mane kaka statement no nitiere dak achana konyauru chuora nonyombo. Bas, mano ema nokelo mano. Oh, chuore nonyombo. Bang'e oriemba. Oriembe nikech Kasto jal matin omuko cha. ot. Ae odino rangach. To kata mana jal matin modong'no nigi tora. To kata kodong' ok odong' kanyo nikech rangaj apa ni gin rangaj ariyo mopogre. Nikech rangach. To ka gin ariyo mopogore nik. To muko ot to oloro rangach dongo odhi otieko gini to dhako cha. Eh, weno muko rangach to oloro ot. Omuko rangach to odino rangach to omuko ot mar mamani e dalane. Mano Sija en kata. rangajno olor. Sija kata. Dhako modong' ni donge modhi ire koro. Koro kosetimo gigi to odhi ir dhako machielo nikech nonyombo. Ineno? Koro kono osenyombo, koro kuma nitie cha kene en gi rangach akia ni en gang'o. Iwinjo? Koro ok wang'e dholuo man gima timre bathe kocha. Omiyo koro ok tang' wadoye ahinya. Kapo ni en ng'ama ne nigi rangaye kocha bende, to mano endo koro en gima nyaka losi. Kapo ni en ng'ama ne onge gi rangaye bende, kuma koro odoke dhako matin ni kapo ni en dalagi, dia e rangaye tidok e dalau nindo dala. Gik moko gin oduodre. Kok wang'e gima timre bath kama nonyombe cha, kaka tang' wakonyo puonjo kanyo endo bedo ni ok oyot. Wanyalo malose gima waneno wawinjo kani. To adier manitie ka statement ma mama ni owacho en ni noriembi e dalano. Nikech nonyombi. Noriembi mo kari kanyo endo ero oruchi nikech kosemukni ot molor rangach. Ionge. Koro in wachni gi jogo ing'e ni orumo. Ionge. To ka mama ni oduogo, to noduogo e yo machielo. Ok oduog tir kendo kacha. Dichuo ni be sani koro en dichuo ma koro mondo gichak gipadre kaka chuore, gitimo muma. En wach matek. Onyalo mana duogo ma gedne kata gi yuochene kamoro to ng'ani koro ok chak nyon. Koro koro en kanyo en dhako mani kanyo. To dichuo kinyombo to imuko dalani midin rangayi nang'o nikech inyombo. To kata dhako monyuomno odongo omuko dala ng'ato molor rangach. E bo ikre ni bi bi kawo machielo titimo ne the same. Ywak gi te gi torani te. Ni wiye. E tipono nyaka gore mana kuomi. Kata kok otimre sani to biro timre e kidienje magi. Mano is a curse. Nikech ng'ano otimo tim muma. Okelo kuong'. Mano gima rach. To nyombo tinde chuo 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 bende goya piny. Kikendo imedo dhako to igolo dhako maduong' nang'o? Koso notalo kimb karabondi. To kata kotal, onge dhako mibiro kendo ne mawe mok otaloni kanyo. Gima wacho ni chuo mabore. Ma dichuo imedo dhako ka idelo wang'i to kendo ing'iyo dhako. Nono kabisa. Eh, nyis dhako maduong' ni min George adwa mondo walos kodi. To luonge kata mana e odi moro ma private kamoro to ipimne wach manitiere. Min George biro dum kodi ka kaendi gi nam. Ok obi yie. Igo nyaka no gwere modhi Amerka. Oh, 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 bro botre ka thuol mogo ka wiye. Eh? Iluongo gik manono, kidonjo mondo kinyombi, ki ang'o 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 ang'o. Mwanaume, tulia kama maji ya mtungi. Donge sema ni do meto. In mingi go mi meto. Min jojo bro go dhoge kaka charan mater lengthi. Donge isewacho wach? Kama mani gi babani nitiere, dhi nyisgi bende ni mama gi baba an mae gima aneno, adwa medo nya kama kama mondo obi okonywa dak. Mama ni gini ni oh, kia nadi oh. Ling' aling'a thi. Iluga bura ka. Iluga bura. Chieng' ma koro ichiko wendo ni wendo biro. Jogi te nyaka ng'e. Nyaka weteni ma bi rwak wendo. Min Joji samoro ok bi biro. En mobadhe. Ah, to dhako dhako wadu ma obiro kaka ibe ni biro ni. Kata ikuotie. Ikuoto ikuoto why? Obiro matore. Ang' ibo mato, ibo mana fuong'ri. Nikech jogi ikuodo pile, be kuot biro oli, kwani in in balloon, kuot biro oli. Kata balloon barore. Kata balloon barore. To kata mandiga mogo gi pom. Muoch matwacha. Nyaka ntoka. Kidwa nyombo, gimomiyo ineno ka dhako samoro mondo dhako nyalo bedo janeko en ni itimo gigi e toke kokia. Ichaye to en chiegi mobet kodi. Kik icha chiegi no. Kata kidwa meto make sure ni jaodi maduong' is in the loop. To matin imedo ni bende kidhi medo, kik dhogi bed ni koro dhogi koro ong'amre ka karaya ni niwacho gimoro amora manitie. Sama idhi medo tineno mos. Dhako cha kik ng'e ni ang'o midwa medo. Tiwuoyo gi rieko. Tiwuoyo gi rieko mang'eny nikech iloso kari. gi nyithindi. Kik ywak chieng' moro bedie ni babwa nonyombo emomiyo ne ok wasomo, babwa nonyombo emomiyo koro wanindo kech, babwa nonyombo emomiyo mama wasandre. Gik ma kamago eko ok kel ber ei keny. Omiyo ng'ama dichuo sama idwa meto, the wisdom is upon you as a man. Ok en kuom ng'ama dhako. Ng'ama dhako mabiro yieni inyombne onge. Makata makata idhi sa adi miduogi onge. But sama itimo gini, losuru gini joma chuo. Kanye mukethogo wach. To ok dichuo ni otimno aneno to ang'o momiyo nomuko od dhako ni to ang'o momiyo nogelo rangach yawa. Koro achiel kuom gi bonyiso gima omiyo mano otimre. Koro owinjo ma koa kuom dhako ni kende. Koro dhako ni kapo ni en joma osedak aming'a nyaka gi rangae, omany jodala gi wuoyi ni endi mondo olos wach ni endi mondo omany kaka onyalo gedo e dalano endo kama chielo ma koro dichuo ni ok chak dhi nikech kama tang' idhiye samoro onge. Nyithindo samoro dongo. Ero dhi chako manyo kama idake nade. Dhako ni dwa sandre ka endi gi nyithindo marom nade. To odwa chako hangaika e pinyni nang'o? To ma Rach, rach kabisa, rach. Doesn't make sense. Hello pastor, an Esbon Otieno adak Rongai, an kod dhako mane ayudo kod nyithindo ariyo kendo Nyasaye osemiyowa kode nyathi. To mama ni ok ang'e gima rach kode. Onyalo kuot makata makosa onge. Inyalo wa tich kiduogo tiyudo ka okuot. Kawuono en odiechieng kuot jowadu. Iyudo ka okuot. Wuoro bende ojawuoro. Miya chiemo, miya chiemo chune. Kendo moko to, kinde moko to bende ober abera. Ok ang'eyo ni en ang'o kata yamo mane ma en go, konya uru ane. Mano mamano nigi juogi. Juogi ema chike. Nikech ng'ato ok nyal bukore ng'ama duong' marom kaka en no. Ni ng'ato kuot, nokuot. Iwene mkate, iwene mandas mabama. Hapana. Mano nyakono nigi juogi, en gi jachien. Ma endesha be makete okuot no. Kae to ka dichuok ni ywak ni kata mondo miya miya chiemo. Mano ok wuor, iwe dhako no wuor. To chiende ka. Mago sepe. Eh, sepe ka, chunje ka. Ema tame ni kik omi chwore chiemo. To biro chopo kama tame kata mana e ng'ango. Nyalo chopo kama tame kata mana e luoko dende en owuon owuon. Nikech gin chunje mang'eny. Ma omiyo ka Yesu nodhi e piny jo-Gerasi to kopenjogi to wach ni wang'eny wan iluongo ni legion. Ko chunje mang'eny gi ineno kokwongo number one okete omima mima. Number two ok odwa ni omi chwore chiemo. Mano ing'e ariyo kende ema osenyisore. To modong' ng'eye kagi. Koro omany gi dhako ni lemo. Nikech piny masani to onge kama iyiedhe juogi. Yesu otieko duto. Many kode lemo. Ok ikelnago saya kode. To ni samoro to bedo kober abera. Eh, ok manyisi mano juogi. Sama juogi ko gonyo oyawne. To ber abera otimo madwache. Ka juogi odagi to koro kata chiemo ok omiyi. Kata mbaka ok ogo kodi. Oling' aling'. Chudo dhoge kaka dwarre. Eh. Yawa yawa. Chwo bende matek ndi. Koro ma Hezbon otim nang'o? Nikech ma konya konya Hezbon. Nikech Ma ema kone Hezbon ni wach machielo ma dang' okony go dhako ni to onge. Omanya gi dhako ni. To Yesu wacho ni teko te polo kendo piny osemiwa. Wan aketa keta lwetwa to ogolo jochiende. Omiya dhako ni mondo jochiende negi. Oweye mondo ne ka dhako dhako malong'o, dhako malich, dhako maliw, dhako maler, dhako ma chunye ler kama sawa sawa. Hezbon winjo gima owachni. Man to adieri mago chalo jochiende. Gik ma gima gima mucha mucha ithupe go mago chalo jochiende. Nerea an David kawuok Kisumo apenjo ni kigoyo dala gi dhako to ok inyuome. Bang'e maro ochako kasi ni inyombi. To kane igedo to nuwinjoru ni ibro nyombo ka sange maduong' osenyombo. To sange be pok odhiga neno dala. Gini ng'ani ondiko nang'o? Ah, soma ne gini kendo winj ane. Nerea, an David kawuok Kisumu. Apenjo ni, kigoyo dala gi dhako to kinyuome, bang'e maro ochako kasi ni inyombi. To kane igedo to nwawinjore ni abro nyombo ka sange maduong' osenyombo. To sange be pok odhiga neno dala dalagi dala chief chiefs ma koro koro akia ni odwa ndiko nang'o ni chiefs ma en yuora atim nang'o jogi okasa sana koro akia nang'o motemo wacho. Ok awinjo weche ng'ano. Jackson mondo ibinwo message no. Yani Komodi Kisumo ni ma ng'ama obagni. Ere kata igo dala gi dhako mok inyuomo? David, ang'o miwachonwa gi? Even in the first place gimi gimiwacho onge nikech Isekoso. Isetimo makosa maduong' ma onge dhako migogo dala ka ok onyuom. In ija Kisumo ma kure? Pok notimore. Igo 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 dala igo dala gumo. Ok ema wach ni pok notimore go dala gi dhako ma pok itero. Mano dala mano dala ma Mungu luoragi, onge dala kanyo. To jonyuol nyako ne yie ne yie igo dala gi nyargi to pok itero. To ne oloso gi maro, ne giwinjore gi maro. Maro no chieno. Koso maro ne dwa ni mondo nyare yud kar dak. Ah, eh, ni koro sange ni koro obro nyombo ka sange ne maduong' aparo osedhi monyombo. Koro goga dala ka sange ne maduong' osenyombo. Koro en jomoko samoro lewo gi nyombo ahinya gi. Koro ing'e joma a bang'i okasre, koro kaka gidhi gi nyombo onge. Koro maro of all the people ema koro ni otudre go ne gipimo go wach. David ni bure. En nus. En gimoro achiel ka niya. In kigo nyaka dala dala u Kisumo kanyo ji ok nokweri e wachni. David ni ok fu, ok en mjinga full, en mjinga nus. Nikech mondo igo ga dala e gweng'u kama kama idonge ne rema ji ong'e chik ni ng'ani to ong'e ni pok onyombo to go dala. Gibiro kweri. We jogweng' kata min gi owinjo kwere. Kata min gi nowinjo kwere. To kata maro mane wuonde ni nowinjo kwere. To ni otudre gi mar mare ni giwinjore gi mar mare niya ni koro sani endi ogeda geda ae bang'e ka sangene osedhi. Ae koro maro nogo nogo ni. Ema chako kanze. Koro kase kedo mondo koro odhi onyombi. To be kase odhi onyombi ni sangene sangene maduong' ni be pok odhiga kata neno dala. Koro nyi koro nyi mama ni gin agina nyiri mikawo. Gi Daudi gi Daudi ni oruore. Ai koro kama tieko ma koro onge gima owacho na mawinjo nikech ni chiefs ma en yuora. Apani ondwoko ni chief. Keni chiefs ma en yuora atim nang'o jogi okasa sana. Komondi bwana. Onge dala misego kanyo. Be ng'ama okasi onge, in be mano gima nowinjo ipar kendi. To in bende ing'ama duong'. Samoro bende samoro kwani udag kanye David? Dong' ma jaluo to ng'e ni nyaka inyuom dhako eka tang' idhi gede gi. Kata ka sangine ne pok odhi, nowinjo or ji gi gimoro to ket kando. Eh. Ket nodich gi gedo. Koro nooro tiketo ka, ka wuon gi moro e bath dala. Koro ka chieng' moro maduong' cha osedhi, tiomo gigo. Bora ni dhok odhi, ogedi. Ah, pod ok onyal gedo. Ka kok idhi Nerea ma inyalo tero dhok madonjo kor gi wuon nyako machielo nikech asangeni maduong' pok odhi. To pok idhi michamo gweno minde dala cha Nerea, pok inyombo. Koro notim nang'o? Nowe gedo. Nyaka sangeni maduong' ni to gedo donge koro mane wacho niya, sangeni maduong' cha obage to bende oyie bagni. Migoyono ok en dala David. Dhako migogo dala en dhako ma osenyuom ma ji ong'eyo ni ng'ane nonyuomo chiege modhi korgi dhako morwake dala e od maro mochiemo e od maro eka igo dala. Nyiso ni kata dala migoyono mari ok nyal nyono gi tiende. Kata wuon nyakono ok nyal nyono gi tiende ma tednie gimoro kanyo ma gicham. Never. Kar otek. Otek. Lakini ne ok owinjo go dala kapok onyombo. Kata kwa weche mang'eny go, go aga dala kende no. Kapok onyombo. Mano makosa maduong' ma koro David in komondi dala migo kanyo endo onge. Nerea an awuok Lambwe. Amano wasetimo. Uh, nitie moro kae pastor oimore an gi penjo wan yawuoyi ma rude to an ema duong' koro owadwa ni nigi shida mar wich Ok onyal wuoyo kata mana maber, kata mana somo gi ndiko ok onyal, kata mana timo gimoro amora e kit ngimane kata matin, tich ma onyalo timo en mana tich kwath kende. Koro pastor, kuom hawi maber ne atemo matek ma ayudone nyako man gi nyathi ma wuowi achiel ma ja higni apar. Nyakoni oyie gi ran owadwani. Bang' mano, owetewa madongo noramo gidwa riembo nyako mondo odhiyo. Koro anto koro anto anyonora ni nyakoni ok wuog dalawa kanyo. Ne atemo matek agone omera niendi dala. Kendo yawuot kendo yawuot ma koro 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 gino ndiko maber koro dholuo tamoga ji ndiko kendo yawuot magi Soma soma kidhi ibiro ibiro yudo kaka irekebisha. Kendo yawuot magi kendo yawuot gi ok mosa. Akia ni koro ang'e. Kendo yawuotgi yawuoyi apa ni yawuoyi gi ok mosa. Kendo yawuoyi gi ok mosa kata matin. To pare pastor ni achiel kuomgi en elder mar SDA Church. Koro apenjo niya, ne atimo marach kuom manyo ne owadwa ni dhako kata kuom loso kar owadwa kendo nyocha kendo nyocha achiel kuomgi omiyo owadwa noendo sum mondo onegi oneg godo owadwa ni. To ne ok okawo sumno. Koro konyauru. James Onyango, Kokwanyo Location. Watieko gi wach matek mal kaka inyalo konyo onge. Time bo rumo. Eh. Eh. Tim maber mondo Nyasaye otimni maber. Weri gi weche mang'eny, we mako sadha, kata jogo dwa neko, weri go ng'ama oneko, gino biro luwe kendi owuon. To in itimo maber, onge gima ikoso kata achiel. Inyombo nowadu, imiyo wadu dhako gi nyathi, igone gi dala. In e ng'at ma Nyasaye biro gwedhe moloyo elder no. Koro bed gi kwe. To an tim malich manade ya. Tek. Bwani ben bwana moran, tudwa negi koro nang'o? To ang'o ma gilaro ng'a moran ni? Ilaro ang'o? Waparo ni magi joka ng'ato. Koro magi joma dongo, koro ing'e ni iwere gin rude. Koro gineno ni jogi dhi logi somehow. Eh, koro apani koro nidwa ni mondo mi kar rude gi eki obed ni origre kamano samoro nitie gik dala milaro kata puothe moko mathindo. Koro elder mar SDA be koro chunjo kae, chiwo nyaka sum. Kae to pod odok me kanisa jatelo lema lema. Mowach biro ne koro chiegni. Mano gik mowachoga. Mano gik ma nyaka wachi. To bwana ni otimo gima sawa. Nikech bwana ok nyal somo, ok onyal ndiko, apani nonyuole gi problem moro. Koro en ena ng'ama oran kamano. To oyudo nyako man gi nyathi ma jahigni apar moyie dak gowadgi niendi kendo ogonegi nyaka dala. Ipani ng'ama ber to ber nade ne Reya? In fact elder ni be ok rach. Elder ni ber kabisa to jachien. Paulo wacho ni kadwa natim gima ber, tarodhno mana gi gima rach. Richo modak e iya ema timo gik maricho. Chik Nyasaye to ahero kabisa, lakini ok atim gik mabeyo mamoro Nyasaye. Koro Ella ni ber kabisa nikech orito chik Nyasaye, to jachien modak e iye ema timo gik marichogi. To kod ok bende mano be wacho ni mondo mi koro jotend kanisa go mondo obed ranyisi maber ne nyirombe e gimoro amora ma gitimo. Ni wan e ler mag piny. Eh, un e ler mag piny. Kaka uwuotho, gik mutimo, gi kaka ubet kod ji. Onego bed ni mano koro miyo ji geno kendo ji neno ber mar Ruoth Nyasaye kata loch mar Ruoth Nyasaye kokadho kuom jotichne ma misumbni mage. Kaka koro in. To en ma koro chunye rach kaka ineno mano rach ma. Owadgi moranni mondo mondo koro gisik kare. Jachien modak kuome ing'e ni ng'ato nyalo bedo abeda e sunagogi ka to en gi jachien. En ok otim gigo, jachiende cha ema timone nikech ok dwar dongruok ma kacha. Koro Onyango ni ema mondo omi responsibility mapek. Nikech koro en machal gi gima koro otayo owadgi. Gino hinye be. Odonj e lamo to olam Nyasaye mondo mi koro ogaye gi tembe matek manitie. Owe neno dhano matho to tow. Ong'i Nyasaye tir. Nyasaye dhi gologi oko. Eh, mano wach matang', mano wach ma omiyo wiya ok omor. Eh, jolemo be, jolemo be, ai, onge wach. Tiek gini, tiek gini, watiek atieka gino gi kanyo. Watiek atieka gino gi kanyo. Wasego ne Ruoth erokamano momiyo wan ka. An an Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ Church. Namba nakaw watudre kaka watudore ga pile. WhatsApp wa pod ni thuolo, ng'ama diher donje mar dak achana, warwaki 0720 40 39 13. Nyasaye ogwedhi e nying Yesu ja Nazareth. Erokamano mathoth ahinya adwa mondo kawuono ater ne jo boda boda te kamoro amora ma gintie. Ng'ato ang'ata ma ja boda boda adwa ni mondo mi kawuono amiu puoch kod pak. Nyaka nyicha ne buog mu matin ma fwalo apiko magu moko kaw moko tim nade. Aneno ka nitie lokruok mang'eny. Ok awacho ni ute uricho. Joma tin ahinya mane e boda boda kanyo maricho maketho nying boda boda gin ma sani ndi koro ne gimiyo gima kamano otimrenu. Mak mana niya, nyaka nye buogu matin waneno ka nitie lokruok maduong' ahinya. Mad umed bedo gi lokruogno endo to moloyo uluor gig ji to uluor ji nikech ji te samoro rom. To uluor Nyasaye. To moloyo uluor Nyasaye. Jo boda boda te kamoro amora ma untiere. Ero uru kamano nyaka wachak warom kendo juma mano endo ma biro ok ichiwo namba mari. Achiwo 0720 awacho ndi. Oh, ok awinjo. 40 39 13 samoro Nyasaye ne dwa nonwayi ng'ato ok owinje. Erokamano. We warom kendo mano juma manyien maendi ne en Dak Achana.